An mara chaka kapod watin dala. Wagoyo primary matin kwachopo high school to wakaw break. Kendo bang' high school kende kachaka ayudra e mpira kendo. Koro mana kaka iwacho anyawacho no yuda e dongo. Ka high school kanyo in kama isome ka en Kisumu Day, en school ma bende ong'ere kod weche mag adhula e Kenya kata Nyanza bende kirange. Kata nok yudo thuolo mar tugo koso squad ne liet ahinya kinde mane itieko? Ndalogo I think Kisumu Day ne nigi squad maber sana. Alafu ambe kadonjo high school nathis bor ne oyuda e high school. Koro nobedo matek matin. Alafu jonyuol be no advice monda focus e somo. Koro kanyo aduoga bet piny aparo to jonyuol ema chulo school fees koro nochuna. Ada penye ni sani to giwacho nade nikech koro nisetieko Kisumu Day koro sani nitiere oko kae kamera ange achiel kachiel an ka kod millionaire mantiere kar kachiel kuom jotugo ma bende ne ochopo e tukegi mag chan. En adier weche mag talanta gi school gi range toke. CBC ni nyalo konyowa? Yeah, CBC nyalo konyowa, but onyalo konyowa mana ka obedo implemented maber. Nikech kwa gik ma giwachogo ka nyithindo dhi e school to gi focus e talents magi. I think nyalo konyogi mondo gibed nurtured mapiyo kopogre kaka wan wadongo. Erokamano ahinya. Mokwongo puoch gi pak ne oduto mija kachiel koda ka sili kuom